Lendo mar kuyo, lendo mar tho. Lendo mar kuyo, lendo mar tho. Watimo mos kuom lando tho mar Bill Clinton Omondi manotimore apoya nono tarik 31 dwe mar abiriyo higa ni endi. Watimo mos kuom lando tho mar Bill Clinton Omondi manotimore apoya nono tarik 31 dwe mar abiriyo higa ni endi. Ne en wuode mosenindo Philip Omondi Ouko kod mama Mary Auma mar Kano. Oweyo nyithindgi kaka Benta Aisha, Fatuma Atieno, Diana Omondi kod Juliana Omondi mong'ere kaka Molin Julie e kind mamoko. Kwere ne gin kaka Benjamin Ojea mar Nyakach kod duto mosenindo Larius Ouko gi Juliana Ouko mar Kano. De ne gin kaka Consolata Ojea e kind mamoko. Oweyo weynige ma gin kaka Lea Ojea mar Kisumu Kibos, Jennifer Ojea, Pamela Ojea, Sarah Ojea, Caroline Ojea, Nancy Ojea, Jane Ouko, Consolata Ouko, Christine Ouko kod mosenindo Cyprus Ouko e kind mamoko. Wuonegi mamoko gin kaka Moses Ojea, Eli Ojea, Festus Ojea, Kennedy Ojea, Matthews Ouko, Morris Ouko kod Wycliffe Ouko e kind mamoko. Ne en ner Katie Emeril, Jacqueline Atieno, Jack Ochieng, Don Carlos, Rihanna Chieng, Ibrahim, Mary Ann, Billy Volento, Abraham Omondi, Mary Adhiambo kod Lucy Akinyi e kind mamoko. Oweyo osipene kaka Angelina Chieng, Sabobo Jr., Cleophas Odero, Steve Kelly, Kennedy, Annette Ochieng Makambo, John Onyango e kind mamoko. Ne en or Petro Odhiambo mar Kabondo, Felix Omondi kod Felix Odhiambo mar Nyakach. Ringre ibiro gol Otho Funeral Home tarik 30 dwe mar aboro higa ni endi, eka iko mare biro timore tarik 31 dwe mar aboro higa ni endi ei Kachien Village, Wangaya 1 Sub Location, Nyangoma Location, Kisumu County, e bwo kanisa mar Kingdom Vision Christian. Bill Clinton Omondi ne waheri to Nyasaye no eri moloyowa. Ninde gi kwera tego keo Nyakach nyaka rom kodi kendo e ngima manyien. Amen.